nitiere kod paro malewa ahinya. Chak kod Oscar, jogo mapenjo no Obila bende nitiere listi. Yes, material wach mar Obila nitiere a list mar ng'anyo. I think for the police, onego bedwa create some insurance. Police obro yudre gi most of the time. Number 3, aparo ni kuma dire dear sometimes. Ng'anyo manchana no kaigi. The police tried this time to restrain themselves. Anna was there. No kina go nambaka. Nyithindo manobiro kaka 24th ginene chande. July. Ne no wuok National Center kone kadhi kocha kutingo bandera mar Kenya. Ginyaka marachar chande. Gidhi nyaka parliament. Jonjore moko manosha kududuku ni downtown. Nobiro bodonjre e nyithindo gi. Bodonje parliament. Parliament to go, the parliament was actually in session. The Supreme Court nyaka kod the City Hall. To gin gibiro kod tabia mag njuri. Emano ka to nyaka watch mar Gen Z. The Gen Z ne gin nyithindo modhi sikul man kod issues magi ne gi petition against miluongo ni ginene 24 finance bill ma 24. They had their points. Actually the president was addressing one of the things Managi President not must go. No, what dissolve the whole of cabinet. So there was violence and goonism inside this thing. Koromane momio such a mako catching gulong truth just reconciliation commission chande. End of the new go into detail. To magi political things mose bedokai jite manyo watch ma compensation. Watch ma compensation ni any local kendo 24 hours. Chalko degma awacho kuom. To joma wacho ni compensation odong inyalo nyayo wechego mago mag ng'anyo makinde ka kinde ng'ato koro nyalo wacho ni yawe dong kod adhi ndara sirikal nitiere kod chenro mar chulo jogo ma oyudo solve the problem. Mondo wa solve problem ni once and for all. Article 37 wadoge bunge mondo wangi regulations of protest ki regularize ni en Kenyatta Avenue kende for example. To beda kanyo kende. To bedo kanyo kende. The police, kaka koro wachni police onego ng'atoge. Police onego bedni protect lives and property. Ngima mar dhano kod ohand dhano. Lives and property. Emonego police protect. Police don't protect life or property. Sima police ntiere ni ng'anyo ntiere kamiluongo ni Parliament Road. To jomoko romuko duke River Road. Jok mamuko duke River Road ka. Begin part of jogi. Mago koro jonjore. Gin jonjore. Kagin jonjore, the police nigi right e katiba marwa mar negi manogo ma ji onego bed ni ng'eyo onego bed ni nyiso ji ni police e katiba ni nigi right mar negi excessive use of force on you. Manogo discipline forces, they can use force, and force ni en gi gimiluongo ni legal firearm. Legal firearm ni the government has the right to use that legal firearm kapo ni gino tamre kaka damu to protect others. Nkech kore ikada inya. Seche maja bujo demonstration ni ubiro kod bonde. To dwa chimo go police. Ubiro go panga. Odwa chimo go police. Police ni en koro beda no do protect. How do we protect life of the other person? To police botingo bonde. Kana mo police bedi bonde. Bonde ma police ni goge gin mag koro go mengiso gin ar kaponi watimo sheria maber ma protest. We will even define a sheria no who is a protester. Protester no. Ibo yudunga mo negini benda en protester. Kose an criminal. Aya adwani waket tenge twak makamana no ka Joshua Ladho bende wachoka ni Julius penjo moro kanyo maber ni to ka ng'ato nyathine no lala mapoko yudi nyaka sani ento ichule nade. Dr. Bull kakoro watieke wadhi wach machielo thuolo dipoko ma wang'o mar twak e weche mamoko. Nyathi molal ichule nade. Now gima oket kaendi oket mana mawacho ni nyathini as we speak kuma entiere samoro wang'e samoro wakia